Wapako Yesu godhiambo ne jawinjo marwa mora mora kama intiere. Warwaki machiegni e cheno marwa ma wan go godhiambo kawuono. Nyasaye otimo ng'wono mondo wabed gi jatich Nyasaye ma kapok wachako to wabiro chako gi lemo mondo kore ka wadhi nyime. Machiegni jatich Nyasaye yie chak kodwa kod alam. Walamo Nyasaye. Wagoni erokamano Nyasach Israel, in Nyasaye manitie, in Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma janyalo. Erokamano kuom miwafu kod miyo wathuolo odhiambo masani mondo wabedi e studio ka kuom wecheni mikete lewa. Weng'wononi kod miwafu ni obed kodwa, imuli jowinjo duto kod oganda duto maneno wasani. Duonge pak nodogni manyaka chieng', walami ka wayie e nying Yesu Kristo ma Ruodhwa. Amen. Wagoyo ni Nyasaye erokamano ahinya. Erokamano ahinya jatich Nyasaye. Abiro weyo thuolo ni jatich Nyasaye mondo ful nyinge gi kamo ae gi kanisa moleme machiegni jatich Nyasaye. Mokwongo ago erokamano ne jowinjo duto kod johera magwa. An kuom nyinga iluonga George Odhiambo Dero. Onyuola e gweng' mar Kanyada, ajaga Homa Bay. Awuok but school got Kokech, an jal mowar kod remb Yesu Kristo. Gisani wan Nairobi ka kuom tiyo tich Nyasaye kod tije bende mag dwaro. Kanisa mawuoke en kanisa mar EMC, Evangelistic Miracle Church, Baraka Estate Kocha. Kanye kama watiyo tich Nyasaye, mad Nyasaye gwedhu. Amen. Erokamano ahinya jatich Nyasaye. Jatich Nyasaye, nitiere wach ma timore kata nitiere weche ma timore, to kapok wadhi e wechego to johero kata jowinjo magwa kata joneno magwa gineno ka weche iyalo to nitiere neno mamiyo ng'ato nyalo yie ni gima jalni wuoyo kuome en adieri. Be nyalo miyo waneno matin kapok wadhi e weche moko kaka niromo gi warruok kama ne warruok oyudie, to gi gik mane timore chien kocha, to gi gimomiyo in owuon ne amua ni koro adwaro ni ber mondo arom kod warruok ma kaluwore gi weche mane timore e ngimani. Mokwongo kabisa wacho ni onyuola Homa Bay County, aja Kanyada. Kanyada kanyo nonyuola the year 1980. Adongo e dala Jok Odero, e dala jaduong' Charles Odero kod Esther Adoyo Odero. Adongo kanyo matimo KCPE 1997. Kogik the year 98 dwe mar aboro noyudo ka chokruok ogo e piny Ogongo Suba ni yalo Yesu kanyo. Sama ni yalo Yesu ne wadhi kaka jo youth mondo wadhi wawinj chokruok kendo wane kaka yalo wach Nyasaye, nikech higni machien kocha kana adongo ng'at ma gimiluongo ni warruok ne ok recognize sana, ne ok ayiedhe ka gimoro manyalo loko ngima ng'ato. Sechego nadhi mondo adhi ane kaka jomowar lemo, nadhi neno kit lembgi, kich naneno ka en gima jilamo ka ji ywak, pi wang' uchwer, othinyo wuok. Koro ashanga nabuok kabisa ni to jomadongo gi ang'o matimogi. Koro nadhi mondo adhi ane kaka gini timo ji kata gima miyo ng'ato nyalo ywak. Kamano. Sama nadhi mondo adhi ane gino, an bende noyudo ka an gi chandruoge manomaka e harakati mara mar ujana. Kendo ne nitie tuoche mane tuoya. Namba achiel, ne an kod tuo mar kawirawira ma ka ng'ato wuotho teno ka piny luorore ni tigori piny. Upogore matin gi tuo mar ndulume. Lakini sama gino timore ni to kinyal chung'. Kichung' tineno ka piny wirore kama. Sechego noyudo kan kod tuo mar yamo, tiende ni mag buche makuodo ji. Buche ne kuoda manyaka bada ka kineno magi gin alama mag yembe mag buche mane kuoda nyaka tienda nitie. Adhi e chokruok kano kanyal bede kom gari straight kama na beda linga. To seche madhigo adhi kadhi pimo gima miyo joka ywak
Kech gicha nano ka lichna sana. Gima giywago ni ema Gima sandi. giywago ni sanda. Mamiyo ng'ama duong' ywaka ywaka. Odhi ywak e dala ng'ato. Oywak kata e chokruok malich mineka pi wang'e chwe to thinju miwuok. Koro adhi kucho mondo adhi ane. Sama nadonjo e chokruok, sechego yudo ka babawa jatend chokruoge. Magine mane gibedo kaka host mag chokruogno. Okay. Koro adhi mondo ane chokruogni. Adonjo ka ba ja youth ng'ama koko timo class 8 an ja 18 years. Koro adhi neno. Adonjo e hall mar Ogongo Primary School mane chokruok nitie. Odiochieng' mokwongo mar Thursday norumo. Kech ayudo ka en chokruok mane dhi mbele. Kamano. Mano yudo ka mama wa pod nitie, mama wa lemo, baba wa lemo, mera maduong' gin joyalo. Koro adhi mondo ane. Kadhi odiochieng' mokwongo adonjo e hall ka chokruok dhi mbele godhiambo, abede chien e kona kocha. Chokruok ochakore. An abet apimo jogi, adwa ng'iyo ni to gima timo jogi momiyo jogi ywak ni gini ang'o. En ang'o? Gino ne sanda. Koro adhi mondo ane ni gini en ang'o. Koro gima jogi ywago ema sandi. Gima sanda ni to onge e network mar obwongo na onge na kiti kando. Adwa neno gima jogi ywago kata ng'ama go jogi to jogi ringo to ywak mbele kacha. Koro amba dhi abet aloso bet na gi chien kocha. Mondo ane nikech sama paw Nyasaye go ma ji hao mondo sinagogi kacha kata altar kacha mondo ji olam Nyasaye to ji dhiga gi force. Koro an abedo chien e tok ji kabisa. Koro achalo ng'ama wene gi mbele. Koro abedo chien. Mano tich ang'wen chokruok orumo. Tich abich odiochieng' chokruok ogo mokinyi ma saa 8. To kano giko otieno abede koma mana abede cha. Aseto bet maber, adwa nane kaka gini dwa timore. E sama nabedo no kiyalo injili gotieno. Maneja yalo miluongo Selentinus Ramoni Makochieng' ma jasakwa Kanyamgony ne gilero Yesu ka gin gi Sakari Otieno Koyier. Gin gi Joel Otieno ma wuod Otima. Gin gi Samuel Oyeke ma Kabuche. Gilero Yesu gotieno. Gipito Ndigo ma wuod Oloo. Gilero Yesu gotieno. Gima notimore sechego, gima notimore ok daka wache maler nikech pacha nolal kama nabede cha. To ka pacha noduogo, tayudora mbele altar kocha. Ka ywak, maduora malich. Ka pacha noduogo to awinjo mana ka jomoko maka. Igola oko mar hall. Itera e od joyalo. Sama ne ane od joyalo, piny norwenya. Nikech ka adhi mbele gi lamo Nyasaye, pi wang'a chwer achwera to kawuo. Pi wang'a chwer kabisa. To ka ni ol ka ilo wang'a mondo ang'i kama nitie, taneno ka joyalo nitie iye ka. To kanyal wuoyo kodgi. To kamiyo wang'a, taneno ka wang' moro ni chuny. Maneno magolo ng'ato, mamiyo ng'ato wuok this physical life ma ng'ato nitie ni. Tidonje spirit. To wang'a cha, manie chuny cha. Wang'a cha, kam amumo wang'a ni, to wang'a cha neno. Koro neno ka gima en an. Taneno got mabor, modhi malo. Ma ng'ato nitie morie bade kama to remo ae wi godno kago kuoma kama ninde ni. Kama naninde ni. Aneno ka remo cha kuoma. Gino notimore ma penjo joyalo gi duol maduong' ni to be uneno gima neno ni. To joyalo na oling' nikech ne giwuoyo. To joyalo moro wacho ni mano warruok emosetimore ni. Okay. Kochakore odiochieng'no mana neni gino e kama ne tuo mar kawirawira mane sanda cha nolalie. E kama buche mane kuoda manokuodo bada manokuodo tiende na ka nolalie. From chakre higa mar 98 nyaka kawuono pok aromo gi gimiluongo ne bor makuodo ji. Pok achaka ninde kitanda na tuo ni kawirawira tuo ya. Na chango. Mano nomiyo abedo janeno
ma fwenyo ni kare warruok kotimre ne ng'ato to biro gi gimiluongo ni chang ma automatic. Warruok kotimore ne ng'ato to loko ngimani, iwinji ka ngimani olokre, ngimana nolokre kochakre kanyo. Ema nomiyo an bende nayudora ka nie tim mar joma koro ywak mothinjum gi chwer mamuomore kuom wach Nyasaye. Mane kama chaki wuoth mar warruok the year 1998 dwe mar 8 ema donje warruok. Kakoro aweyo wuoth mar dalawa nadongo nyathi od yie nikech jonyuolna ne lemo. Koro mane kama chake. Kakoro an bende koro adonjo warruok otimore na murego ngimana. Manomiyo aweyo wuodhe mag vijende. Kanye mawinjo ka koro grube mane wawuotho go gotieno ka wadhi bayo ne network gi olalna. Kanye manawinjo ka weche mag wang' teko gachaya mane nyathi nyalo dongo go nolalna. Nachako luwo wach Nyasaye manotimore na cha. Kokalo kanyo kogik 99 adhi dak e piny Kisii. Adhi dak e piny Kisii 99. Bende mana 98 ni kadhi rumo nadhi adak Kisii e od jatich Nyasaye moniluongo ni Tom ma wuod Miser. E dala bishop marwa iluongo ni wuod Odhiambo ma ja Ugenya. E dala gi jatich Nyasaye moniluongo ni Rafael Ojwang Makomolo. Na adak kanyo ka Tom puonja tich mar panel beating and spray painting e piny Kisii daraja 2. To sechego kanisa ne ni kanyo nikech mane kuma ne bishop odake. Sechego ema nochak puonja gimiluongo ni gima nyalo miyo ng'ato rito warruok kendo dongo gi warruok to dak gi warruok. Miluongo ni Roho Maler. Ma ka ng'ato yude to Roho Maler nokure Yesu ma wan go. Nonyiso jopuonjre ne adhi malo to uriti adhi oronu Roho Maler men jakony. To ka Roho nobiro nopuonj weche mang'eny mohewo manawacho ka an kodu. To Roho Maler nopuonja ni Roho ni ema nyalo riti e ngimani mar ojana mago kodi e keny. To nayie mondo amany Rohoni. To kona ne Roho Maler mondo bi kuomi en mana kaka ne warruok otimore ni cha. Inuoyo mana process cha. Kaka warruok notimore ni cha. Teka nisebedo gi chuny maler. Makuru onge gimodong'. Network mag wuodhe ni machon koro sekalo. Irwako network manyien mar wuotho gi warruok. To Roho Maler biro kuomi automatic. Chieng' ma wawuok ka wadhi e chokruok e piny Siruti, e piny Awendo. Ka wan Siruti, chokruok no ogo kanyo maratipo, dhano winjo Yesu yalo Yesu. Joma ne wan go nopong' gi Roho, to an Roho nokopong'a. Machaka duogo. Roho okopong'i. Okopong'a. Kogik chieng' moro godhiambo ka waaye Juakali gi Tom wuod Miser, koro awe odhi ode, to an adhi od joyalo. Wan gi od joyalo ka wan gi jatich Nyasaye mondugu moma be nowar jayuth. Iluongo no Luoch ma wuod Aoko ma jakarachuonyo Kanjira. Ka wan gotieno ma wuod Ogola. To wan ye to Luoch ema ne rito od joyalo. Koro wan ka to wadendo Nyasaye godhiambo. To oloso chiemo ma godhiambo kama to wadendo Nyasaye. E harakati mano wadendo Nyasaye no. Ema na poka pacha no lal kendo. Achaka donje spirit moro. E pinyruoth. Adonje pinyruoth machielo. Ta winjo ka pacha owilore. Ma winjo ka dhok moro wuoyo kuoma makia. Jotich Nyasaye mane wan go kanyo. Nokona ni nyakwaro dero Roho Maler ogore kuomi. Roho pong'i. Roho pong'i. Roho kori rito. Number 1 mirito go Roho en lamo gi riyo kech. Mano marito Roho. Marito Roho. Nikech Roho chamo lamo. Ka jatich Nyasaye ok lam, Roho man kuome onge chiemo, Roho no nierore onge teko. Roho no onge teko. Kendo ni nyaka idonje lamo kod riyo kech mondo Roho cham chiembe. Sama Roho chamo chiembe, Nyasaye biro tiyo kodi e migepe mang'eny mopogore. Roho biro tiyo kodi, Nyasaye biro tiyo kodi e migepe mopogore. Nikech Roho cha ni kod teko. Ochalo kaka lamo no en fuel.
machalo mar gari ka onge fuel to onge kumonyalo dhiye. Kata bed ni injin olos injin nyien gimoro amora nyien to onge fuel kama gari no dhiye onge. Koro warruok bende ka ng'ato osepong' gi roho ma roho opong'e to roho chamo lamo, roho ema chalo tupa, yani lame machalo tupa mapako roho mondo roho obed gi teko, to roho no sama en gi teko to onini nitie kod ranyisi gi gik ma Jehova timo ne ng'at moyie. Roho no pong'a tachako wuotho kod roho. Na wuotho gi roho kan kijana matiyo tich Nyasaye e migepe mopogore opogore, to puonja wuothe tiend jotich Nyasaye mane wan go e ndalo no. Ka koro gi menta to wawuotho kod gi tich Nyasaye, an achalo jating' ne gi ndai. We ng'ama kawuono mar opong'o to dwano chungo chak timo miga ok tim kamano chon. Ni kuongi bede tie ng'ato, ibede tie jotich Nyasaye, tie jotich Nyasaye. Koro gine magi chalo joma grumi ka gikeli. Koro ne wadhi kodgi, to bang'e no tija ma Kisii norumo. Aduogo Homa Bay to nochuno ni koro nachaka dok e vocational training college mondo koro adog asom tich kucho maler 2 years. 99 abede college, na the year 2000 an Homa Bay vocational training ka wasomo tich. To sama tich Nyasaye wuok to roho cha ngima roho chuna ni nyaka dhi kenda kwa rusa imiya wadhi gi jotich Nyasaye wayalo wach Nyasaye. Na wuotho kod wach Nyasaye ka ng'ado kanyo manok, no wawuotho kod wach Nyasaye kan ja youth igni 6 nyaka iga mar 2004. Kochakore 98 mayude warruok nyaka iga 2004 kabiro na oyudo ka kora sebiro Nairobi ka. Mane mabede Nairobi ka makoro roho maler ogonya mondo adonje keny. E higa mar 2004 dwe mar 4 tarik 4 chieng' Jumapil piny Kibera, ka jotich Nyasaye obedo joneno mondo minago we keny nikech roho no wuoyo koda mondo adonji. To roho maler nogonya na kendo jaoda mahero ma wadak go nyaka kawuono iluongo ni Elena K Odhiambo manyara lego Kogelo. Nyasaye no sesiro wa kuom warruok nikech embe no ware nodak Limuru gi mama moro iluongo ni Elida Wuor manyar Kawango. Ka gin kod Chris ma ja Ugenya. Nyasaye no riwo wa kode. Kochakore higa no waseneno Nyasaye nyake okang' mantie ni Nyasaye osemiya bedo wuon ji, ok kata wuon ng'ato, wuon ji. An gi nyiri 4 gi yawuoyi 3. Wuoyi maduong' Nyasaye no osechopogo timo sekendia ne University of Nairobi. Nyako maluwo wuoyi no ni Egerton, en otieko first year. Wuoyi mar 3 ni Orero Boys ni form 2. Nyako mar 4 ni e grade 8 sani kod nyithindgi mamoko manetie. Koro mane kaka na donjo e warruok ka warruok notimore na kata sani wan Nairobi ka kuom tich Nyasaye ma Jehova noketo kod tich bende mar profession manatimo. Koro mane kaka ngima na ge warruok nobedo nyaka sani. Erokamano ahinya jatich Nyasaye kuom miyowa background mari kaka niromo kod warruok gi ngimani machien kapok eyudo warruok, kendo ichaki ng'isowa kaka niromo be gi roho maler to gi kaka iwuotho gi roho maler migogo e keny. Gi kami gikeno e kar keny ka, ji gike keny ka, kar keny ka endi nigi changamoto kata chandruok moro ma sana sana uwuok ga e kanisa. Chandruok ma wuok ni ng'ato kaka in koro ero ne warruok otimore ni kija higa 18 mi wuotho gi warruok maro karo opong'i kirito warruok kirito roho bende maro emogonyi momi thuolo. To iyudo ka nitiere changamoto ma tinde wuok ma tinde iyudo ka ruso tim to bang' higa 2 giwere. Ng'ato bende obiro to timore ni en jal mowar to kare en mana jal mogore passport mane dwaro dhako kata en nyako mane dwaro mana dichuo nikech oseneno ka saudhi. Kaka in jatich Nyasaye maromo gi weche makama, weche makamagi ineno gi nade?
Gima nyalo wacho, ka ng'ato war mogo e teko Roho Maler, to Roho Maler ema biro walone ka sane oromo mondo donji e keny. Nikech e keny ka wan kod weche manyalo gore gi ng'ato e keny. Ka ok opuonji. Nikech e keny ka ng'amowar manowar mopong' gi Roho Maler, en kodonjo e keny nyaka chak dog puonje. Ipuonje kako dak e keny. Ipuonje gima keny en. The first thing ipuonje gima keny en. Okay. Nikech wan kanayudo warruok gi tim mane wan go koro jo-youth, to Roho Maler ne nyisa kendo niwinja winja ka beda bath ng'ama nyako, iwinja winja ki feel guilty. Okay. Ni kanyo ok onego ibedie. Ok roho thuolo. Roho Maler kanogore kuom ng'ato. Ok ibeda yondra. Ok ibeda oyukre. Idwa beda bal ni ibedo ibedo gi dada mitenori kuome. Roho nodagi. Iwinjo winja ka in emiwinjo ka roho man kuomi cha tami ni gimitimono kata gimidwa timono ok gima right. Koro nomiyo wadongo ka ng'ato ong'eyo lainde kod boundary. Koro e warruok ma tim wuothogo sani, inyalo nwang'o ka ng'ato warruok notimorene, to ok ogowe Roho Maler. Gino biro miyo ok ogikie e gik ma Roho Maler timo ni ji kuom warruok. Kata kodonjo e keny, obiro gike level ma koro kodonjo e keny, to pache ema biro yierone. Kok Roho Maler emoyiero. To king'eni nitie chandruok moro be ka sani jatich Nyasaye. Roho Maler tinde wan gi kanisni mang'eny. Iyudo ka ji dhom. Kendo ji dhom. Yande nya neno ka pastor moro keto ng'ato ni ere ng'ama opong' gi Roho Maler, to ng'ato ting'o bade. Ni an opong'a gi Roho Maler. Kae to luonge ni bi anena. Ng'ise ni chung'ane ka chak dhom gi Roho Maler. Kuro nyako cha ochako. Roho mashata ochako kako ng'eyo. Kae to koni sawa. Erokamano ahinya Nyasaye mondo gwedhi. Ochako luongo ng'ato ni to ere ng'ama opong' gi Roho Maler? Ni an. Kae to noro kod giche simu. To kuro keto gicha to ng'ise ni translate na gima ng'ani ne wacho. Koro ndugu ni gini omako dhoge ka. Gimonyalo wacho onge. Koro roho kidhie kanisni mang'eny ji dhom gi roho. To roho ma gidhom go ni en roho mane? En chuny mar lejo chako, so en roho mane? Ing'eni sama Roho Maler donjo kuom ng'ato, roho pe opogore. Nitie roho mar pinyruodh mudho. Okay. Ebe nitie. Eka wantie kod Roho Maler mar Nyasaye niluonge Roho Maler mondiki e tich joote ma kisomo to Jehova wuoyo kuome konyiso joote kisomo tich joote 1 wes matindo 8 wacho ni to unuyud teko ka Roho Maler obiro kuomu, kendo unudok jonenona e Jerusalem, kendo unudok jonenona e Jerusalem gi Judea duto gi Samaria, kendo nyaka tung piny, unudok joneno. Nyaka tung piny. Unuyud teko ka Roho Maler obiro kuomu. Kendo Roho Maler ni kobiro kuom joote kane girito i agula, to Roho Maler ogore kuomgi kaka Yesu nochikogi ni kik uaka. Kadonjo tadhi oronu Roho Maler mondo bed jakony maru. Mawacho ni Roho Maler en Yesu makoro wan go e sechegi. Roho Maler no. Mano Roho Maler. En Yesu makoro wan go. Kendo Roho Maler ni ema koro chikowa. Roho Maler ni sama nopio kuom joote, negi dhum. Kendo negi dhum gi dhok mopogore mawacho kaka ne teko nomiyo gi mar wuoyo. To sama negi dhum no, jomoko ne ni area no, ma ng'ato ne winjo ka joma dhum e iye kacha ka
ng'ato winjo maka dhumo dhok machalo dhogi kaka koro sani ne dhum chalo ng'ama dhumo Kikamba to Mukamba moro ni eneo ka. Mukamba no winjo dhok miwacho no. To kata ka inyono kanyo gi kanyo. To Roho Maler cha nomiyo gi teko mar dhum to nobiro kod pok mopogore opogore. Jomoko nomi teko mar loko tie dhum. Okay. Teko. Roho cha ama chiwo teko no mar loko tie dhum. Inyalo dhum to karono komi teko mar winjo tie dhum ibiro rineno dhum kanyo. Nikech ng'amo mi pok mar loko tie dhum pod onge kod ji. Koro in ibiro gik ne dhum to ng'ama winjo gime dhumoni onge. Nikech onge ng'ama oseyudo teko mar loko tiend dhumno. Koro ei kamaro opong'e ji ka onego ng'ato ka ng'ato dwar kata ng'ato dwar ni sama Roho biro to Roho mabiro kuomi no onego bi kod pok mopogore. Kaka Roho wuoyo onego bi gi pok mopogore. Tiende niya onyalo biro makodonjo to donjo kuomi gi winjo loko tiend dhum ma ng'ato dhumo. Eka nitie Roho mabe kobiro to biro ka en kod pok mar unabi. Ma in e idara pok mari en man unabi kende ma in go. Tiende ni sama in e kanyakla ma jo Kristo to teko cha sama ubiro molor kuomi modwa tiyo titinga tinga badi tisiro wi ng'ato kama to Nyasaye tiyo kokalo kuoma nikech unabi ochako tich. Ochako tich nikech Roho mano biro cha ni kod teko no ukilo kuomi sama ochako tiyo kodi. Koro winjo kanyo. Mana winjo maler. Koro joma gik ni ng'ato donje keny. Kodonje keny to keny ok dhi malach. Tiende ni ng'ani no donje warruok. Kawuono be ji donjo e warruok gi formula mopogore opogore. Kata yani anyalo wacho ni donjo lochro. O kata lochro. Yo modonjo go. Donjo. Kako donjo. Nitie ng'ama odonjo koluong ni ng'ane bi walem. Wuoyi moromo we bedo oko. Bedie kanisa ka chandruok omaki. Inyalo ng'i kaka ikonyi. Koro ibiro to kuma to pogore gi warruok. Koro mamiya koro ing'eno donjo to ok odonje kanisa maloka kocha. Odonje kanisa ma joma wacho joma warwa koni ni. Odonjo ka. Odonjo ka. Samoro ne en jirandi. Ikone ng'ane we bede dhot wadhi walem. Ing'eni gima warruok en mokwongo. Ng'ato nengo ng'ene warruok en ang'o. Sami pogo ni warruok en ang'o. Biro mi ng'eyo ni gimidonje ni warruok ni otimore ni kata ok otimore ni. Koro nyalo nong'o ka ng'ato en no kawe to rwake oluonge to donje kech no samoro nitie jomoko mohero ahera wach Nyasaye to warruok to koware. Mano be dhano ma wan go ka. Nitie ng'ama ohero ahera wach Nyasaye to warruok to koware. Warruok hie to onge go. Nikech number 1 warruok en nego dhano machon kod timbene. Nego dhano machon kod timbene. Mondikie Jo-Galatia 5:19 ni timbe mag ngima mar dhano nenore ratiro. Gin kaka terruok, tim ma ok ler, kod timbe mag anjao, mirima, tuge thum, kod wuowo. Okwan gi, mokwano gi ka giridore. Ma bende kisomo Jo-Galatia 5:19 tibiro nwang'o timbe mag ngima. Mano ng'ama wuotho e ngima mar dhano machon. Tiende ni dhano mapok oromo kod Yesu. Dhano mapok oromo kod warruok. Ma warruok otimo ang'owa? Otimorene. Koro ibiro nwang'o ka ng'atni pod owuotho e ngima mar dhano machon kendo pod otimo timbe mag ngima mar dhano machon. Ka warruok ogore kuom ng'ato Mama lero ni kidino ko amalo mogore kuom ng'ato turego loko kaburu. Tiende ni warruok en ni loko kit ngima mar ng'ate dhano machon to rwaki ngima mar dhano manyien ei Kristo Yesu. Kore dak gi Kristo Yesu. Kore dak gi Kristo. Oloki ogoli e dhano machon. Ogoli Adam.
e dhano mar Adam machon matimo richo ma jagombo jamiluma ma koneno nyako to nyako wero wang'e ong'iye yo katoki miwinj kowuotho ka en kod gombo gi malili chunje moko mag sote odak kode mago yudore e ngima mar dhano machon. Koro ngima mar dhano machon no emiluongo ni ema warruok nobiro mondo ogoli kuom Adam mar dhano machon to rwaki e dhano manyien ei Kristo Yesu. Koro Kristo dak e iyi. Koro jal mowar ngima machon mar dhano machon ja koro onge, kuwinjo ka gombo onge, lweny onge, dhawo onge, mirima onge, sigu onge kod timbe ma ngima mar dhano machon nigo. Koro kowari magigo gol kuomi, in jal ma koro kiwuotho to kata kigik ni gowe kiny to piny ruodho polo biro tuk mondo yierni, nikech muma wacho ni dhako maber Nyasaye machiwo. Dhako maber Nyasaye machiwo. Tiende ni kigik mondo ichope keny to piny ruodho warruok manowuotho kodi kirito cha, kirito gimiye luor, kirito kendo miyo luor, itiyo tije cha, biro giko kang' makoro oyieroni dhako maber manyiso ni it is the right choice from God. Koro tiende ni yande nitiere kamoro ma ng'ato chikore weyo ka. Nitie kama ng'ato weyo.